Madundo kata Junior Secondary School JSS e kaunti ma Homa Bay ne obago ng'anyo mamuol e boma ma Homa Bay ka gisundo piny owacho kokalo e duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC mondo ondikgi e yo mongirore. Giwacho ni jopuonj mag JSS osethagore moromo e sikundego ma gipuonjoe, to duol ma ochune ndiko jopuonje tich odagi winjo ywak margi kata mana bang' doho mar jotich ne golo chik mondo ndik jopuonj mag JSS e yo mongirore. Jopuonj go ka otelnegi kod jakom margi Harrison Oyo okoni ok gibidhi nyime gi puonjo ka oyaw skul e pacho ka nyaka migi barupe ma indiko gi ode tich e yo ma ongirore. Wan jopuonj mondiki kendo manigi qualify. Ere kaka dangi luongwa ni wachalo joywecho gi jo wich rangi. Wambe wadwaro haki wa. Giwacho ni nyithindo idhi tuon haki gi kok wadok skul. Wambe jopuonj wan gi haki wa. Wadwaro haki wa. Wawacho ne duol mandiko jopuonj TSC ni mondo oketwa e confirmation. To ko gi confirm jopuonj mag jo CBC gi to kwadok skul. Kendo sama giringo kamano to wan wabiro riwore kodgi kaka jokupet ma Homa Bay kendo wadwaro ni gibed confirmed, permanent and pensionable. Nyaka ndiki. To kendo ka ondikgi to wabiro ng'anyo continuously. It has been over a week since this ruling has been made. So we are urging the TSC to move with speed and work on the compliance guidelines so that our teachers can be compensated and we can be confirmed.